wacho ni mano en ataro mar chike ma pachoka. Piny owacho yango kenge mag rakruok kod midhiero mikelo kod koth mapek masani osekelo tho mar ji 61 kamoko buora odong' kod achiedh nade e gwenge ma pachoka. Moko kuom kenge ma piny owacho keto ting'o tiyo kod ndeke mag kalapapla e reso joma pi omonjo apoya. Magi timore e kinde maringre apis 2 mag choko osuru kata KRA manyo pi oywero Msambweni e kaunti ma Kwale gikone to koro yudi. Oboke mogol kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua oyango kenge ma piny owacho keto e reso ganda ma midhiero mar pi oula nyalo biro gore kuomgi. E oboke no jalup jatend piny oyango counties moting'o Mombasa, Garissa, Tana River, Makueni, Marsabit, Kilifi, Kwale, Meru, Isiolo, Turkana, Samburu, Wajir, Homa Bay kod Busia kaka counties moseyudo midhiero mathoth nyaka nyocha koth El Nino chak chwe pachoka. Kaka okang' mar reso ganda, oboke no yango ni kalapapla mag sirikali dhi tigodo reso kod chwalo kony koting'o mago mag chiemo ne oganda ma oula omonjo, ka chenrono idhi tae log tich mar jolweny ma pachoka. Ndekego bende biro lorore kor gwenge mar menyo chal mar oula. Andikano mar jalup jatend piny bende okoni gin kod tudruok ma kinde ka kinde kod jokanyo mamoko, kendo ni omenda oseket mar gero mwandu koting'o lalo kod apeyni ma pi oula oseketho. Oboke no luwo ni piny owacho keto wang' ma ok diemre ne geng'o tuoche ma ikelo kod pi ma ochido kaka nyaldiema, kendo ni arita bende jiw e kuonde ma ji ma pi odaro ojotie. Mondo magi ochop kare, kauntis okwa mondo keto kenge ka oting'o golo omenda mar jolo chenro mag sirikal mamalo e rakruok kod midhiero mikelo kod koth El Nino. Piny owacho mag kauntis onyisi mondo mi oyaw wang' kuonde ma pi oula luwo e bombe, ka oganda modak e gwenge mani piny bende onyisi mondo dar kendo dhi e kuonde moting'ore gi malo. Kaka yor bet motang', oganda okwa mondo luw weche mag jokor chal kor lwasi kendo joriembo bende okwer mondo kik riembe pi oula, ka jowuoth onyisi mondo kik tem yoro aore mopong'. Sirikal oyango kenge ma kamagi kinde ma jopiny ma Tana River dar kaluwore kod pi oula ma omonjo miechgi. Mzigo anatolewa Honda, watoto wanasimama barabara, ujana watoto wanabeba zombo. Sasa shida ndio hiyo. Nataka darbala, chakula, watoto wakule. Sasa tunaenda barabarani tungoje gari ya tuteremshe mare lefti. Sasa maji ni nyingi, iko na mtoto, iko na mizigo. Wengine hana pesa. Unaenda tu hivi unaenda. Unabeba na kichwa. Na hatuwezi sisi pia. Nataka darbala, unaomba darbala. Duol mar Red Cross okoni gisechako chiwo kony koting'o dar oganda e gwenge ma pi oula nyalo monjo e kaunti ma Tana River kaka yor geng'o masira ma oula nyalo kelo. Watu hawa tumewaahidi kwamba kesho, leo jioni na kufikia kesho itakuwa tumeweza kuwapatia vifaa vya kuweza kujikinga wakati wa usiku, ikiwemo mosquito nets, blankets na vifaa vingine vingi. Red Cross bende okoni gitiyo kod riwruoge mamoko e neno ni tuoche ma ikelo kod pige mochido okoluwo oganda nyaka kuonde jot magidhiye bang' resogi kawuok e miechgi ma oula omonjo. Unakoenda leo pengine huenda kusiwe na maji safi na salama ya kunywa. Kwa hiyo tumewasiliana na shirika la Helping Hand ambao na wao pia wanaweza kusaidia katika kufanya water tracking. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linahitaji inahitaji washiriki wengi kuweza kuja kusaidia katika familia hizi. Pale mahali wanapoenda ni mahali ambao county government imeset aside, imewatengea waweze kuenda ili wasiweze kutana kupata matatizo haya ya mafuriko. Magi timore kinde maringre apis 2 moyangi kaka Joram Maina kod David Ng'ang'a mancha tiyo e telo mar choko osuru KRA bade Makwale oyudi bang' nyocha pi oula ywero nyamburko margi kinde mane gitemo ng'ado lalo mar Hamisi e apaya mawuok Lunga Lunga kadhi Mombasa mane pi opong'o. George Bati, Ramo.